County kanyo ahinya nyaka intiere county assembly ok dwar joma nyap. Luka na nyingi tegno. Ngeni ana wuon kaka Florence an gi choke mayom yom. Turna yot malich. And perception ni county assembly jigore. Apa ni mano ne chon. Kata koponi nitie kuonde ma jigore, an ja od bura ma county assembly ma Homa Bay. To nitie ginene. Wach moro ma wacho ni ruruat eme oruat. Kizungu luongo ni experience is the best teacher. And one county assembly wa hotel nwa gi Honorable Richard Oumogen, ma ene majority leader wa. And aero ga wacho wach moro ni rech ing'e mit ne gi yo ka wiye mit to ka iwe bende mit. Koro kija cham rech kaka an ahero chamo rech ka, achako chamo rech gi yo ka wiye mondo ang'e ni to bo mit. Mana kaka ibiro ng'iyo Homa Bay County Assembly wa wiye chal nade, wiye mit. And wan miyo pok bedo maber, miyo ing'iyo ni to ji timo nang'o maber, gimoro amora nitie matimore, makata ka nitie ng'ur moro, nikech kama dhano nitie nyaka ng'ur bede. Ka nitie ng'ur moro tilose nang'o. To jotendwa ma wan gi County Assembly oseloso gigi maber, ma pok aneno kata nyaka nyadonje assembly ni, pok aneno kama chiegni kata gi dhawo. Podi. Omiyo anta amor ni kaponi kata kaka an gi lek mar dhi od bura mamalo ni, bende abiro yudo mako ber kamano mondo kik wach goruok kik bede. Otherwise perception mar ni od bura jigore mana kapok rach. Pesa sana thoth gik makelo dhawo County Assembly en wach omenda. To omenda koponi ipogo maber, koponi kwe nitie, gima ji dhawo ne onge. Inena nena ni los kwe gi wadu. Koro perception ni jigore, Homa Bay County Assembly nyaka nyocha donje 2022 dwe mar 9. Pok wagore, be pok aneno kama ochopo ni chiegni kata mana machiegni gi goruok. Omiyo weu ketho nyingwa yawa. Aparo ni samoro ndiko mana weche mosebedo katimore. Wacho kata mana hie ndi county ma Homa Bay, wang'e kata mana assemblies mamoko weche mosebedo kata mana katimore.